Milambo maloko na weche godhiambo kawuono machiegni nyinga Lydia Okeyo. Riwruoge makedo ne ratich oganda omako bura e doho ka koro gidwaro mondo mitelo mochung' ne rango tije obila IPOA kod ogai mar obila Japhet Koome oyanga kama nonro matudo obila kod nek jopiny tok yiero mar 2017 nochope. Bura no tudo obila kod nek mar oganda manobago ng'anyo kane gikwedo duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya e yiero mar 2017. Ripod no imiyowa gi jafwambo marwa George Bati. Ndalo manok bang' ur bedo ewi kaka obila osebedo karakore kod oganda jo Kenya ahinya kotenore kod ng'anyo mabedo tok yiero. Moko kuom riwruoge makeno ne ratich oganda koting'o Kenya Human Rights Commission KHRC, mano makeno ne ratich oganda jo Islam Muhuri kod Khelef Khalifa odonjo ne ogai mar obila Japhet Koome mondo duok penje ewi kaka obila norocho ratich oganda jo Kenya e tok yiero ma 2017. Kopogore kod Koome, jokeno ne ratich oganda go bende donjo ne telo mochung' ne keto nyong'ong e tij obila IPOA kod Attorney General ka joma onywandi mondo winj burano machiegni oting'o gai mar jomin buche DPP, duol mochung' ne rito ratich oganda e pacho ka KNCHR kaachiel kod riwruok mar lakteche kod jolony e weche mag chike IMLU. Riwruoge go koni kaluwore kod kaka ne obila olwar kuom jong'anyo gi runge, iro malungo pi wang', bugi mag pi ma ilo del kod bunde magikoni ne okelo tho mar jopiny mane nyiso ng'ur margi ewi duoko mar ombuch jatend piny. Onge duoko mochomo yo magiseyudo bang' chwalo ng'ur margi mondo tim nonro mong'ith ewi timbe mag obila mane omonjo jopiny Kibera, Mathare, Babadogo, Dandora, Korogocho, Kariobangi kod Kawangware kin gwenge mamoko mane ng'anyo timore. Riwruoge go koni ne gidwaro mondo non ng'ur ni obila ne ogoyo jopiny kendo IPOA ne owinjo mak bura ni obila mane oyud kod ketho. Bad migawo mar obila ne owinjo bed ni tiyo machiegni kod IPOA koting'o golo bok mag obila ma itudo kod njore ne jopiny. Bende ne gidwaro ni mondo riembi e tich kata chiw kum ne obila moyud gi ketho. Ka bende ne gidwaro ni jatend piny mondo mi owuog oko mar kwedo kaka obila ne goyo oganda imbo mar Kenya. Jatend piny bende ne owinjo bed ni chuogo duol mochung' kar kende mar nono kaka obila ne orakore kod jong'anyo. Ka od bura ne gidwaro ni mondo mi onon kaka ne obila orocho ratich oganda kendo osund sirikal mondo mi otim nonro mong'ith ewi kaka obila norodho jopiny mane ng'anyo Nairobi kod imbo mar Kenya e kind dwaro mamoko. Khalifa koni kata bang' ni ndiko ne IPOA tarik 24 dwe mar achiel mar higani mondo gichiw ler ewi nonro magisetimo ewi monj mane obila otimo ne jopiny tok yiero ma 2017. IPOA ne ok ochiwo duoko nyaka tarik 12 dwe mar ang'wen mar higani kendo wacho ni gin ne ginono mana ng'ur 15 kende ma ok 33 mane gichwalo. Ka bende IPOA ne ok onyiso gima omiyo gijwang'o buche 18 mag nek manunjo bed ni gitimo e nonro. Khalifa bende ne ondiko ne ogai mar obila Japhet Koome tarik 26 dwe mar auchiel mar higani kodwa ng'eyo ka bende buche 18 matudo obila kod nek mar jopiny ne inono. To mana kaka IPOA, Koome ne oling' nyaka tarik 15 dwe mar 8 mar higani kapok ochiwo duoko moro amora, ka e duoko mare ne onyiso Khalifa mondo mi odog ir IPOA. Ma en wach mar riwruoge go koni nyiso malong'o ni IPOA kod ogai mar obila badhore ne yango kit nonro ma osetim ne obila ma itudo kod nek mar jopiny tok yiero ma 2017. Gikoni kaluwore kod badhruok makamano, koro gidwaro mondo doho ogol chik ne IPOA kod ogai mar obila Japhet Koome mondo chiw lipot mayango kaka nonro osetim mondo jopiny mano oyudo midhiero koting'o mano wito jogi kod mano oyudo hinyruok oyud ratiro margi. George Bati, Ramogi TV.